ni nyingi oroko adina. Kopogore gi manya kwa mgejwang, wadhi nyime gi weche manyien atere nyake gwenge mago mag Turkana. Rowere mawuok e Uganda, jo Samburu kod Turkana mosebedo ka itudo kod nyayo kuo jamni mane nyandwat mar hoho mar okak. Ochako chenro mar yudo tiegruok mag tije lwedo kaka okang' mar keto gi modich kendo tego gi kod timbe mag mahundu. Rowere go mabende ong'ere kaka moran sani oket kanyakla kaka yor jiwo winjruok makare e kindgi kod oganda mago mag Turkana kod Samburu mabende osebedo kodgi kod sigu e kind thuolo malach. George Bati miyo lera. Mar kuo jamni owuok e gwenge ma Baragoi. Gima bire pach jopiny en kweth mar rowere ma iluongo ni moran ma itudo kod kuo jamni. Chich ma osekelo gwandruok e kind oganda jo Samburu kod Turkana. Kaka yor manyo kenge mag tieko sigu ma osebedo e kindgi, rowere mawuok e dhoudigo ochako chenro mar yudo tiegruok mag tije lwedo mariwo gi kanyakla, kendo ka onge ng'at manyalo ng'eyo ni giwuok e dhoudi mopogore. Sisi ni wawizi. Hakuna mtu ile amekuja hapa si wawizi. Lakini fenya Nauri amefanya kitu mzuri sana. Ametuunganisha sisi kwa hapa, tukukua wachungaji. Sisi ni wachungaji na tukutana huko mbali kama huko kwa mali tunapigana. Nauri ameleta sisi kikuja hapa, imepea sisi hii kitu nginyira, kutengeneza nginyira. Sasa imekutanisha sisi na Turkana. Sasa sisi nimejua kufanya kazi ya hii kitu. Hii vita naisha kwa hapo. Kwa sababu hii kitu najua kufanya hii vita, hakuna mtu anaenda kutafuta mali ya mwingine. Sasa nimefurahi sana kwa sababu nimekutana na Samburu na jawana kitambo. Sasa nimekutana saa hii, nimeshikana na mkono. Sasa nimefurahi kabisa kwa sababu kila siku nakimbia kwa msituni kwa sababu nasikia njaa. Kwa sababu kukaa nyumbani hakuna chakula kupata kwa nyumbani. Kukusi len kutet mena achiel kuom rowere mawuok e dhod jo Samburu madhi nyime yudo tiegruok e wi tije mag lwedo. Koni kopogore kod lony mag tije lwedo ma oyudo kendo mogeno ni biro loko ngimane, bende oloso osiep gi jowetegi mawuok e dhod jo Turkana. Nimepata marafiki, nimepata mandugu. Sasa imekaa na nakula pamoja. Hii kitu imekuwa sawa sawa. Nauri amefanyiwa sisi kazi mzuri. Kopako okang' mar chiwo tiegruok ne rowerego, jalup ruoth ma losuru Koi Samuel Ekwar oyango ni chenro no en mano madhi tego rowerego kod paro mag timbe maundu. Kwa sasa vijana Turkana na Samburu wameanza kuja pamoja na wamepata mafunzo ya kutengeneza viatu wakitumia hizi tairi ya gari. Kwa hivyo ni kazi mzuri ambayo vijana wakishika na warudi naye pale Manyata watasaidika pakubwa sana. Jokanyo matayo chenro mar tiego tieng' mag morango onyiso geno ni ka okalo e chenro no, kuo mag jamni biro dok piny nyandwat mar hoho mar okak. We want to build capacities of the youth and especially the morans to be able to explore other options of livelihood. We understand that the morans are the main drivers of conflict and insecurity, especially in the north. Issues related with cattle rustling. Katika eneo hili mashughuli zile za kiuchumi sio mingi, na kwa hivyo ile ujuzi vijana wamepata itachangia sasa kwa kuongeza shughuli yao ya kiuchumi, na hivyo basi wale vijana sasa hawezi jihusisha na uizi ya mifugo. Keto modich rowere mawuok e ogendini mayudore nyandwat mar hoho mar okak en achiel kuom yore mag kedo kod midhiero mar kuo jamni ma oseduoko piny dongruok e gwenge makono, kendo mondo mi chop ma rowere tieng' mar moran sani kori puonjo loso wuoch mag akala kod ut gwen mondo gijiw yutogi kendo githegre kod kuo mag jamni. George Bati, Ramogi TV. Nyakoro mgejwang kwa wuok e gwenge mag Turkana.